nyalo yudo kuom kawuok kama gintiere. Pek mar wachni ni kanye? Gi dho ngere nowacho onya cast spell. Spell kata mana sani nyalo buo ng'at ni abro tike ground, abro tieki. Mago gik ma jowacho pile pile, mano ok incitement. Onya cast spell. Though adawacho ni ok onyo kuong'o, because people have the right to choose democratically their choices. And kik wagag gi. Nikech I don't know, I learn from Raymond Omolo. They were cast spell on Raymond Omolo ne kik kolo bang' Ruto. Sa diko wan kanye, diko en kanye. King'iyo sani e Luo land te, ng'ama reso joluo en Raymond Omolo no kende. Mareso joluo. Sani kikupono wang'iyo back to mana ne sirikal chon before Raila ndonyo sirikal. So kiko threaten ji ni kidhi ka Linda Mwananchi or kidhi ka Ruto odhi ka skoro ka ji te kuong'ori kech jodong manya kuong'o ji ntie jaduong' achiel mojo ni en ja one term. Koro dalano nya kuong'o ji teno wajo tam ok nya kuong'o. Mano choice ma ji timo democratically. Koro ok nya threaten ji, but gima wacho ka oganda luo wayiere udi wate wa support Ruto. Oge tene mondo be threatened or coerced. Support Ruto, much of incitement, much mana casting a spell, which is ngata talk wacho niya ni wadhi go, wadhi nego, wadhi manyo, wadhi chwadu, mano ko wacho. No wacho tani wabiro kuong'o, wabiro kwadwar joma support one term, mano no ko incite community against joma support either Linda Mwananchi or joma support joma balo, but no wacho ni okuong'o gi. But only capacity no kuong'ato in terms of political position. To mheshimiwa, kapo kabiro Dina Gai, wantiere